nitiere kaka jofwambo gi keyo oketho chik. Gindikonwa to ginyisowa ni wan gi ywak mopogore koluwore go gima jofwambo gi keyo nyoro otimo kata ute fwambo gi keyo otimo. To waluongo ute fwambo gi keyo kata jofwambo gi keyo go. To wabet kodgi piny to wang'iyo ni to ang'o miketho chik. Kwayudo ni oketho chik to nyaka wakaw ne hatua. To bende moloyo iyudo ni samoro jogo ma inyalo nyalo bedo ni oketho chik gin jotelo mobet Nairobi ka. Ok en jafwambo gi keyo manie gweng' manie mani Migori, mani Kisumo, mani Mombasa, mani Siaya. Koro inyalo yudo ka ichwero remb ng'ama ni Siaya, jafwambo mani Migori. To makosa motimore en makosa motimre e boma ka Nairobi kae ka jotelo ema ndiko gigo kendo ema loso sama gichungo weche mobiro kuomgi. Koro mano emomiyo ber ka ondiko ni MCK doho mar kata doho mar jofwambo gi keyo mondo onyisgi ni an gi ywak achiel ariyo adek to koro waluwo wayudo ni to ng'ama noketho chikni ne en jafwambo manooro weche kawuok piny mar Kisumo kose ng'ama noketho wachni en jafwambo modak man Nairobi kae machungo weche kendo maloso weche mondo obed maler kapok oketi e oboke. Koro mano miyo wang'iyo ni to makosa nowuok kuom ng'a. Lakini koketo statement kaka nokete no to oketo statement ma dhi hinyo ji mathoth mopogore kata jogo ma pok no okoso. Inya yudo ka koro samoro joherane moko man Mombasa bochako luwo jo star man Mombasa. Tiyudo ka samoro weche mowuoye no nowuok Migori kata nowuok Homa Bay. Koro kokele e mbele wa eka koro watemo ng'iyo ni to wechegi nowuok kune. En jafwambo gi keyo mane moketho chik. En reporter kata correspondent manie county kose gino owuok kuom jogo manie boma kae kuom jotelo. Koro ka en kuom jotelo to wakawo hatua ne jotelo. To bende moloyo ka en jotelo no bende nowuok e gweng' kucho bochopo Nairobi ka. To bende pod wapenjo jatelo to ang'o momiyo nyoyie ba weche maricho gi owuok oko ok ichungo kendo ok ilero gi maler mondo jopiny kik hinyre. To weche bende mana maricho kok gin adier. Ka en mana wach madier ok apar ka inyalo bed ni siaye. Mokwongo asega bedo kawacho ni an kiwinjo kama jasiasa pako jafwambo gi keyo kendo an ga gi luor ahinya. Jafwambo gi keyo onego bed ni menyo gima jasiasa timo. To king'iyo duto gik ma josiasa obedo ka timo e pacho kae, jasiasa en jasiasa, jasiasa ng'iyo interest ma mage. Koro samoro bende ki